Oyawre janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar Oboke. Nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni Uhuru in Paris as Ruto occupies Jubilee House. Uhuru in Paris as Ruto occupies Jubilee House. E kindeni ma ker Uhuru Kenyatta ni e piny mar France, kama oromo kod ker mar piny France Emmanuel Macron, jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro ne omonjo kar jot mar duond od bura mar Jubilee maduong' mayudore kar dak ma Pangani, kendo timo romo kod jotelo mag tanga mano gi jotelo motenore kode ataro mar chik mar duond od bura mar Jubilee, kata odoko ni jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee Raphael Tuju ne ok oluong e romo makamano. Iwacho ni Ruto notimo romo makamano apoya, gino mane ok ong'e kod jotelo mamoko mag duond od bura mar Jubilee, kendo iwacho ni otimo ma e kinde mong'eyo ni ker Uhuru Kenyatta onge e pacho kae. Mane thor mar wach e oboke mar The Standard. Jalup ker William Ruto nyoro timo romo mapoya gi jotelo mage makweth ma tanga e kar jot mar duond od bura mar Jubilee mayudore Pangani, kata odoko ni jotelo madito mag Jubilee to ne ok ong'eyo wach moro amora e romo makamano. Oboke mar ariyo be pod loso mana e wi okang' mane jalup ker William Ruto kawo mar monjo apisi maduong' mar duond od bura mar Jubilee, kendo timo romo kod jotelo mage makweth mag tanga, kata odoko ni jotelo mag madongo mag duond od bura mar Jubilee to ne onge kod wach moro amora, kendo ne gikwedo mokalo okang' mane Ruto kawo, ka giwacho ni machal ka Ruto ne temo thicho oko jotelo mag duond od bura mar Jubilee kata timo coup d'etat, mano gi dho ngere. Oboke mar adek, ker Uhuru Kenyatta ni e piny France, kama ne otimo romo kod ker mar piny France mano Emmanuel Macron, kama ne gichwoyo kok gi ogirimiti mar miyo piny Kenya hola maromo omenda bilion 180 midhi tiyo kodo e gero wang' apaya mawuok Nairobi Nakuru Mau Summit. Piny France dhi miyo Kenya omenda maromo bilion 180 midhi tiyo kodo e kongo wang' apaya mawuok Nairobi Nakuru Mau Summit. Oboke mar adek bende, Senator machon Johnson Muthama kaachiel kod Boni Halwale bende ne okwedo mokalo kendo sayo ker Uhuru Kenyatta kuom tiyo marach kod apisi e pacho kae. Oboke mar ang'wen, duond buche mag ODM kaachiel kod Jubilee ginie duond buche momewo mokalo e pacho kae. Duond buche mag ODM kaachiel kod Jubilee ginie moko kuom duond buche ma omewo mokalo e pacho kae. Oboke mar auchiel, okil Kamaloka Abdul Kadir ne okwedo mokalo paro mane ogol kod Attorney General ma pacho kae Kihara Kiruki, mane wacho ni ponono ni ker Uhuru Kenyatta odhi owuoyo od bura maduong' ma pacho kae, dhi nyiso ni kinde mar ker Uhuru Kenyatta e apisi be idhi chwalo nyime. Okil Kamaloka Abdikadir Mohamed ne okwedo mokalo wach makamano, kendo ne onyiso AG ma pacho kae Kihara Kariuki mondo we wacho weche manyalo thuo kendo kelo lweny e pacho kae. Nowacho ni thuolo mar ker Uhuru Kenyatta en higni 10, kendo onge ng'at manyalo chwalo thuolo mar ker Uhuru Kenyatta nyime e pacho kae, mano kalure kod pend chik ma pacho kae. Oboke mar aboro, jood bura ne ogolo paro mopogore opogore e wi chenro mar chwalo hikgi mar dhi yueyo nyaka higni 60. Moko kuom jood bura ne siro chenro makamano lwedo, kata kamano moko kuom to ne otamre chenro mar chwalo hikgi mar retirement age nyaka higni 60. Oboke no bende Senator ma Baringo Gideon Moi ne otimo romo kod anyuola mar jang'wech ma pacho kae mano Tergat, kalure kod tho mar mingi. Oboke mar 10, lecturer mar mbalariany ma Nairobi moro ne ochwal e nyim doho, kendo nodonjne kod chenro mar medo japuonjre moro marks mondo o graduate, kendo doho ne oweye kuom bond maromo 150,000. Lecturer ni iwacho ni ne okawo omenda maromo siling 3,000 kuom japuonjre mondo mede marks eka o graduate.
Kata kamano kane otere nyim doho ne otamre kwayo makama kata nopingo wach makamano. Kata kamano jayal buche nyoweye thuolo kuom miye bond maromo shillings 150,000. Ikawo mit bilie mar 3,000 tidhi chiwo bond mar 150,000. Does it make sense? Then to ma en lecturer. Mano en lesson maber ma lecturers ma pacho kae onego kaw. It oboke mar 13 loso mana ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA, kama jood bura ma pacho kae dwaro ni otim nonro malong'o ewi duol kata mibadhi mitudo kod duol mar KEMSA mane onyiewo gik thieth maromo bilion 9, gik thieth miwacho ni ne gimedo nengo gi mokalo e pacho kae. Mano it oboke mar 13. 14 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard en weche tuke, kama wayudo weche mawuok e piny Ingereza, kama tiegruok kata chenro mar piem mag ng'wech mag London Marathon sani koro ochopo e ang'ich welo. Jong'wech ma pacho kae kotelnegi kod Eliud Kipchoge geno yudo piem mapek kowuok kuom jong'wech mawuok e piny Ethiopia kotelnegi kod Kenenisa Bekele. Ng'wech makama dhi timore chieng' Jumapil, London Marathon, e kind jong'wech ma pacho kae kaachiel kod jong'wech mawuok e piny Ethiopia. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni Uhuru men in shock as Ruto storms Jubilee headquarter. Uhuru men in shock as Ruto men storms Jubilee headquarter. Jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta ne chunygi ogoyo kibikibi kata ne gibuok odiochieng' manyoro kaluwore kod okang' mane jalup ker William Ruto nyokawo odiochieng' manyoro mar timo romo mapoya e apisi maduong' mar duond od bura mar Jubilee, kata doko ni jotelo mamoko mag Jubilee to ne onge kod wach moro amora ewi romo makamano. Jalup ker ne ochopo e apisi no kendo timo romo kod kweth mage mar tangatanga e apisi maduong' mar Jubilee mayudore Pangani, kata odoko ni jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee Raphael Tuju kaachiel kod jakom duond bura mar Jubilee ne onge kod paro moro amora kata wach moro amora ewi romo makamano. Gino mane okelo ng'ur mokalo ka ipenjo ni ang'o momiyo jalup ker nyalo monjo apisi maduong' mar Jubilee mana ka ker Uhuru Kenyatta onge pacho kae, kama odhi nyime kod timo limbe e piny mar France. It oboke mar 4 bende pod loso mana ewi romo mane otim kod jalup ker William Ruto e apisi maduong' mar duond od bura mar Jubilee, kata odoko ni ne ok ogwelo jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee Raphael Tuju. Kinyalo ng'iyo chike mag duond od buche ma pacho kae kata Political Parties Act, jalo manyalo gwelo romo mar jokanyo mar duond od bura moro amora e pacho kae en party leader kata jagoro maduong' mar duond od bura. Manyiso ni e kinde mane ker Uhuru Kenyatta ni e piny France, jatelo mar duond bura mar Jubilee manyalo luongo romo ne en Raphael Tuju. Kata kamano Raphael Tuju ne onge kod wach moro amora ewi romo mapoya mane jalup ker otimo kod kweth mage mar tangatanga. E kinde mane otimo kama, to jotelo mawuok e Kenya madiere motenore kod ker Uhuru Kenyatta mano Mount Kenya leaders ne romo e kar magawa ma Serena ka gitwak ewi chenro mar duoko teko jalup ker William Ruto piny e gwenge mag Kenya madiere. It oboke mar 5 duond od bura ma ODM notimo nominations mage e kar od bura ma Msambweni motelo ne yiero matin e kar od bura no ma Msambweni. It oboke mar 6 loso ewi lal mar jaohala marahuma mawuok e Kenya madiere miluongo ni Julia Gitau, masani pok oyudi ndalo 12 nyaka ne olal e gwengego mag Thika. Peter Gitau en jaohala madito kendo jaohala ma miwacho ni humbe pek mokalo e gwenge mag Thika. Kata kamano sani koro dhi jumbe 2 nyaka ne olal e yono ma pok ong'ere nyaka sani. It oboke mar 8 nonro yango ni tuo mar COVID-19 nyalo bedo e kinde mabiro, nyalo bedo ka tuo mar homa ma ka in kode
tek mondo ing'e. Nyalo paro ni in kod homa kata in kod tuo mar COVID-19. Mano kalure kod nonro mane ogol kod lakteche kata riwruok mag lakteche e piny mangima. Ito oboke mar 10, piny owacho dhi nyime kod timo ikruok ni penj mag KCSE, mano penj mar jo klas 12 kaachiel kod penj maduong' mar KCPE, mano penj mar jo klas 8 migeno ni dhi timo higa manyien. Tok oboke mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho chano ndiko tich obila maromo 5,000 kochakore dwe manyien. Piny owacho chano ndiko obila maromo 5,000 kuom thuolo mar higni 2 kochakore dwe manyien. Mano tok oboke mano wach ma tok oboke mar Daily Nation. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni I have forgiven my wives and kids. Kibor, ja ohala mar ahuma pacho kae mano Jackson Kibor ne owacho ni oseng'uono ne jaode kaachiel kod nyithinde magisega bedo kode e ywaruok kuom thuolo malach. Ito oboke mar 2 loso mana ewi romo mapoya mane otim kod jalup ker William Ruto e apisi mar duond obura mar Jubilee. Ito oboke mar 3 loso ewi nyadendi moro miluongo ni Marian Gadhoni ma jahigni 14 mane olal tarik 11 dwe mar 6 e kinde mane odhi e duka. Kata kamano pok onene nyaka sani chakre tarik 11 dwe mar 6 e kinde mane odhi timo nyiepo e duka moro e gwenge mag Nakuru. Ito oboke mar 4 Jackson Kibor owacho ni oseng'uono ne min ode kaachiel kod nyithinde magisebedo ka giyware kod e weche mag mwandu kaachiel kod lowo. Ito oboke mar 6 jotelo mawuok e Kenya madiere notimo romo e magawa ma Serena e dwaro margi mar duoko mbii mar jalup ker William Ruto piny e gwenge mag Kenya madiere. Jood bura bende dwaro ni otim nonro makare ne jotelo mawuok e duol mar KEMSA kalure kod mibadhi ma itudo gigo e pacho kae. Weche mag ohala kaachiel kod weche mag moke counties be nie oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star dhi bedo piem mapek e kind jong'wech ma pacho kae kaachiel kod jong'wech mag piny Ethiopia e piem mag ng'wech mag London Marathon madhi timore chieng' Jumapil e piny mar Ingereza. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke. Nyinga Chris Owino, ibed godiochieng' makare.